wacho ni gavanas inyalo maki gi senetas. Ne ok awacho ni senetas ema dhi makogi. Na wacho ni gavanas inyalo maki nikech gin e bwo chik. An kaka ng'ama bith ok awal. Na wacho ni ka gavana okoso to itero ripode ka polis, to polis nono kethno, titero ka DPP, to DPP ng'iyo kaka kethno chal, to kwa kot mondo chiw warrant mondo maki. Magima senetas timo sani mawacho ni inspector general onego maku. Gin ginyalo mana kwayo ka giparo ni nitie keth mwa ketho. To inspector general nyalo nono wachno, to choko report to tero ka DPP. Kosetero ka DPP, to DPP chik manitiere katiba ma Kenya ka en onge ng'ama chike ni mak ng'ane kata kik mak ng'ane, ne mowalo gigo moko ni gipache oneno ka keth moro nitie. Aeti tero gine court. Ka dang' ket ni bunge kata senate ni en ka polis, digi mak wasik gi opponents gite. Mano ok nyal timore. Nitie gimoni separation of powers ma senators mane temo timo gino ging'eyo ni ok timre. Gin bende kata mana kaka senators kata wabunge. Kidwaro ni mondo omak mbunge mora mora, itero mana report ka polis, to dhi ka DPP, to DPP koro ni wacho ni nyalo make. Koro gin mane gitimo gigo, kata gi speaker margi mago impunity. Okay. Achiel kuom gima kelo ywaruok e kindu gi senators gi en wach mar report mar auditor general. Mane gima